sira wachoni kaka youth onego wawuog oko wadhi wakaw kura. Mano number 1. Number 2, kata kiyuko ni jamna, in gi pachi, bed ng'ama paro, kik ibed ng'at moro ma pache nindo. Kata kiyuko ni jamna pesa diwa, at the end of the day ng'ama onego ket e power kachacha en ng'at monego bed a reasonable person. Kik bed ni uso ni wach mar wheelbarrow iseyie nikech no yuk ni jamna gi siling 2,000. Bed ng'at ma critically analyze joma nie ballot kachacha, kiwacho niya ng'ani no yuko na jamna, yes, but gik mokelo na begin gik madhi make na sense badier. Koro kwa ng'iyo weche wa kaka dhi kamano, kaka youth sobro bedo jomochiew kendo kik wayie ni ati nitiyo kod yo marach. Wach mar kawo ngima mar nyawadu nikech ok uyie weche mag siasa, ok ane ka en gima ber, kendo I would advise ni wawe weche mag violence. Yeah. Erokamano